Iluonga ni Osura George. Erokamano. Machiegni ahinya Ramogi TV ramany piny kuom thuolo mokwongo kendo puoch gi pak ang'eyo ni notimo yiero kendo ni wuok jaloch bang' yudo ombulu mathoth kendo bedo jagoro manyien mar Kisumu badano ma Kisumu mano riwruogno mar KUPPET. Ere chung' mari George kotenre kod wach manogol gi jatend piny Kenya mondo mi we jopuonjre duto donje e skunde mag grade mar 10. Chung' mari ni kanye kaka jagoro mar KUPPET ma Kisumu? Kaka jagoro mar KUPPET ma Kisumu, daer mar wacho ni executive order mar president ber kabisa nikech gombowa en ni nyithindo onego som. To king'iyo kanye pok ogolo that executive order, percentage ma nyithindo malo ma nyithindo manyoso dhi e skul tin kabisa. Koro tabu mabedo en ni gidhi skul nang'o. Nikech king'iyo mos nyithindo e weche mag somo jonyuol chulo ga mana lunch ne nyithindo. Gichulo pesa ma nyithindgi dhi chamo e skul. Koro wach president no berna kendo amor kode. To tabu ma an go en achiel. Ni sama nyithindo gi odok e skul, makoro gidhi maonge unifom to kendo gidhi maonge kata siling achiel minyalo ng'iew nego chiemo. To somo dhi chalo nade. Mano e penjo maduong' monego wapenjre waduto kaka stakeholders mag education, kaka leaders mantie e gwenge ma be nyithiwa gi wuoke.